to the impunity we are seeing here. Jopiny okwa mondo rang malong'o chenro mag pok omenda ma kuonde tiegruok mamalo moloyo kwedo chenro ni kapok ginone matut. Olive Mugenda, jalony weche mag nono, kwayo jopiny mondo mi okaw kindegi mondo mi oyang chenro ma kama moloyo kwede, koluwo ni sirikal ne nigi paro maber gi jopuonjre mabiro e kinde ma jopiny bende gi jotelo mopogore opogore osebedo ka kwedo chenro ni ka giluwo no dhi mono jopuonjre dhi nyime gi somo e yorno makare kendo kelo pek ne jonyuol. Korka kore Vice Chancellor mar mbalariany mar KCA Isaiah Wikindiki oyango ni sani nitiere nok mag jopuonjre e kuonde tiegruok mamalo. It's the whole ecosystem of innovation that is students innovating new products and also students being taught about entrepreneurship and innovation. So we are very excited to embrace the whole ecosystem of innovation and research. And those are two main differences from last time. And the third one, and most important, is that we are able to graduate our first PhD student. We have been looking forward. I would like to thank the Vice Chancellor and his team for making it happen. And I'm sure in years to come, we are going to see more and more PhD graduating from this great institution. Jokanyo mag duond bura mar UDA ikore ne yiero